higni adek. Higni ang'wen, higa mokwongo cha podi settle first year. Kato higa mar ariyo, ka nyaka higa mar ang'wen, podi inya timo gimoro diere kae manyalo medi number of experience. Nikech kuom ranyisi, wan e fwambo ka. Ka somo e mbalariany ma Moi, ta wuok Moi, kasetie radio station ma Moi, higa mar ariyo, higa mar adek, higa mar ang'wen ka wuok. Magi duto. Iwoni kitieko hiki mar ang'wen. Do iwuok ka gi degree mari, to iwuok gi experience mari higa adek. Gini be nyalore ni Gen Z, ginya timo tijegi duto kapod gidhi nyime gi tiegruok. Nikech ginyalore kata kitimo business administration, itimo finance, itimo accounts, inya timo ni jok moko auditing. Kapod inde school kitimo weche mag CPA gi mamoko mantiere. Well, mano timre. Mano joma tindo unyalo timo gigi te. Wanyalo timo somo gimoro ni kadhi mbele kwa achiel. Joma ng'eny mantiere job market mapok oyudo tich. Actually timo gimi wacho no. You know. Na yudo opportunity mar dhi tiyo ginene Tom Mboya University College finance department gi kapod ne asomo, you know. But with that still ka adhi ang'eyo tije ma bedo advertised oko kuchocha. Tidwaro 3 year experience. Adhi golo kur. You know. Yani otek niya kata joma timo gik ma opodo wacho go gimi wacho no. Gine school lakini pod gitemo bag yudo capacity building in Moindri, yudo radio station moro kanyi itie. To how long did you work there? Nitiyo thuolo marom nade? Ine ana chako higa mokwongo nyaka higa mar adek. Kitiye radio station kan. Nikech en gima idhi kacha in gi kipindi mitimo, kitiyo kipindi dog e class, nikech kipindi ok en sama class dhi mbele. Sam modo machielo cha idhi rang weche ma pontiere karka. To mano pod mi thuolo ni mar en experience madwaro oko kae, kitieko, kiwuok oko. Debe ni chak nitiere tabu karka. Tangene kabinangi kono Lillian Ngala CV ma rowere gi ndiko indiko gi yo machal nade bende gidog achien ma gipare gima ne gitime campus en tich gima ne timo Tomboya cha bende pare ga mikete kate CV na tieko gina dek kata gina ngwen mamoko mantiere Jeff mana gitieko mondo mianga mia ne jotwa mamoko opportunities ntie but gitin nasomo multimedia university nentiere radio station no kidhi samoro yudo ka it's packed to capacity onge ntie jomano se kaka you are lucky to yudo thuolo kan. How about 5,000 students moko ma bed dwaro yudo kan inyani sani ntiere places moko ma ntiere ba mengi nyalo dhi but places are they accepted and are they given an opportunity mondo gi exploit skills mag gi kuonde go you know koro gima timre kania wan gi ginene platform mimiyowa tin to kendo wan mabedo blame you know upon almost through the blame ni bana nitieko campus sawa nitima ngondi during campus benitimo capacity building sawa natimi how should I get out of this mess now ero kamano Kevin anguoki sani to apenya ne Lillian wach mantiere ka Kevin angi dik paro no pe kenangi thuolo maduoke experience Kevin olere karkacha ntie mane ndamero bende gima Jeff ne lero karka to medno ka gik ma ngato timo kod dimbele gi sombe bende okwano kaka experience mantiere karka nikech CV ma debe rende ko marach ma ngato nyawacho ni oyo atieko tiegruok mara ani gik nyangwen to inangwen gi ok ne CV mari gi meniko gi mimiyo Lillian kaka HR mono miyo dhi orangane e thuolo machielo mar tich mantie peje maber kabisa Cleophas mokongo kido increase chances mar employability gimiluongo ni CV ni nyakinga kaka ndike to momiyo joma chalo Calvin nitiere mondo gi supporti gi tang ni kaka inyalo ndiko CV ma stand out nikech ka CV ni oko stand out tiyudo gi bedo gi shortage bedo gi shida ilano koro CV ni gimora mora mesebedo kitimo bange kanyo kanisomo kata kanin kata mana this Edgar Obedango from primary from high school all the way to university mago taking experience tiendenia apart from that sama ibedo interviewed cha kata CV ne cha HR no kata employer no neno ni mai ngama nigi discipline kama ngani nigi tegrok machalo kama leadership nen kama omiyo koro inyalo mi tich mayot tende ni you are standing out of your CV koro standing out di bendedo ka a good example en sani wan gi wakaoro ere 100 next month September dire kanyo wa partner gi universities ma local from Strathmore all the way to Chuka onge university mwawe oko so when we partner with them in kaka rawera mantiere in kaka Gen Z kata millennial mantiere universities go they stand out so that your name can be picked and forwarded to DTB koro mane kaka nyalo increase your chances mar bedo employable
Kuro, I agree with that. Awinjo kama gima Jeff wacho, teach to tain kendo wang'eny, kech universities yudo ka sani, gi churn out twice in a year. Unlike before, mane graduates were only being churned out in once a year. Kuro, out of that, job market obedo very constrained. But at the same time, ere gimenyalo timo mondo stand out. A university mari kae, kiyudo companies machalo meko ma reach out to students mondo gitiegre wamedu capacity no. Is your name going to be jingi bedo featured kanyo? Because une joma always une suspension, une nos makers, makata college mari no kata university mari no cannot front your name. Kuro mano bende important. Employability, you need CV ni nyaka bed makare, character mari nyaka bed makare. Character ni wadhine no nade, wadhine ne CV mari. Nikech okinya bedo ni litele school to kochopo katich koro kinya tele kani bedo ngamotele departments or different initiatives already mano tiende ni in ngamakare. Koro character will speak, even the CV we can pick the type of a person in ngama chalo nade. Koro employability nyaka wangika kwa nyalo increase those chances. So yes, Jeff, TJ to teen, Jeff manota diri, but you can also increase your chances by standing out. Kingeyo maberni medrock ndani gimatimo university nyaka medio task. Koro somebody like Clavin gi company ne mane gik mapane ginyalo timo. To wambe kaka companies kata employers a chart, we should also open our doors so that karito jomane gi 3 years experience, 2 years experience, waom gi uru watiegi gimoro miluongo ni job shadowing. Wakao 200 students every year, 200 students ma job shadow. Sama gi job shadow ditibicha wapuonjo gi basics of operations and all that. By the time give a market gin gi experience. So if all the other companies bene nyalo biro to timo kamano kata 500 students, each and every company or kata mana 100 we will be very far when it comes to matters experience go. Graduate management trainee bende wawacho ni donji kaka in fresh no, we will train you as you go up. Koro mano apari ni policies begin very internal at our leadership mar companies emanyaka koro kao uogoko mondo kikwawene government sirikal gimora mora wambe at our own capacity, at our own levels, a different company, obed RMS, obed which company, watim, wabed gi policies, ma embrace jok ma fresh, jok ma wanyalo ponjo. Ero kama na enya, kendo, kuna mjongi, iba geni yudo gimoro,